Jatend Migawo Mateko James Opiyo Wandayi onyiso kuku mar duond bura mar ODM mondo mi orum mapiyo chenro maketo winjruok e kindgi kod duond bura mar UDA mondo gidhi e yiero maduong' mar higa ma 2027 kanyakla. Wandayi okoni ni rwako paro mane kuku mar ODM e bwo ogai margi Oburu Oginga ne ochiwo ni gibedo gi twak kod winjruok gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mabiro. Owacho mago ka jaod bura makara Chuonya Dipo Kuome to koni en gi yie ni winjruok mar ODM ma gibiro timo gi duond bura mar UDA biro nyago lemo. Mimi naunga mkono uamuzi wa ODM kuanzisha mazungumzo baina ya ODM na chama cha UDA. Na vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais Ruto na timu yake ya UDA kwa kukubali kuandaa mazungumzo baina ya ODM na UDA. Mimi ningependelea haya mazungumzo yafanyike haraka iwezekanavyo. Na tufikie uamuzi au pre-election coalition agreement ili wakati wa kura ujao, wakati wa kura itakapofika, wanachama wa ODM na wanachama wa UDA waende kwa uchaguzi wakiwa kitu kimoja. Ageo ni ODM biro timo winjruok maber. Obiro timo winjruok maber. Mondo wambe kaidi yiero, wadhi yiero to president ong'eyo gik mwadwaro. Maka koro teka okom to koro koman ma odok koni ma odok koni.